Migawo mar Obila ochwalo bura e doho ma dwaro ni wit oko ng'eto ma thung'o duol mar Obila mondo mi ochwal rijista manyiso kaka ichiwo bunde kod gige lweny mamoko manie lwet Obila. Magi yangore kinde ma winjo bura mar nek mar rawera Rex Masai pod dhi nyime ka doho medo nono matut ewi joma ne onege. Walter Nyambaga nigi mathoth. Bang' dogolo ng'eto makundo Obila mondo opedhe nyim jang'ad buche rijista manyiso kaka ichiwo bunde ne Obila kod gige lweny mamoko manie lwet Obila mondo non godo wach nek mar Rex Masai mane onegi ng'anyo mag Gen Z. Gawo mar Obila ochopo e doho kod bura kadwa ni mondo wit oko ng'eto makamano. Is it agreeable? E bura mawinjo nek mar Rex Kanyike Masai okalo kuom okil mar Obila lero ni ng'eto ma tarik 3 dwe mar 9 mar higani en ataro mar chik matayo arita mopondo mag gige rit kendo dudo kendo mag rito mag gige lweny. Done ogolo ng'eto mondo nywande rijista no e listi mag neno. NPS cancel this application. I am being informed that it was served upon us, but we are yet to get sight of it. But I've seen a copy of it from my colleagues from IPOA, and there are issues which have been raised here that we feel that we'll need to respond to. Eburano, Koblo Fredrico Kapesi, Matesendo Bilama Central, Muchung ne gige lweny okone kar kano bunde ma Central ne lwet duol mar IPOA nyaka ne nonre wi tho mar Rex Masai chakre. Bende onyiso luoro ni nyalo rochruok kod rijista no. So parties are at liberty to file and serve a response within 14 days from today. Also all the parties to file written submissions. Thereafter, the court will give a ruling date. Your Honor, we confirm that that is the position. Pertaining to the application, we have been served this morning, and our perusal of the same, we've noted that IPOA has been mentioned adversely, and we would require time to respond. We are not opposed to the objection, to the adjournment. Giko ni do ne orem winjo korka korgi, to kendo do bende ne orem kawo andika mag kano neno kaka do dwaro mok rochruok kod ratiro. Giseyo do kuom golo ng'eto ma ok owinjo korka janeno. Nevertheless, Your Honor, we are remaining with 3 witnesses. Burano ichano winji kendo tarik 30 kama janeno machielo ibiro chwal e od ng'ado guok. So hearing on 30th of October this year at 2 p.m. Walter Nyambaga, Ramogi TV.